Nok mateko stima rocho chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo mayudore sub-county mag Gem e kaunti ma Siaya. Achiel kuomgi en kar tiegruok ma Arude mayudore Yala miwacho ni bedo ni onge teko mar sitima bende osenyayo rochruok mar arita. Jodak ma kono wacho ni en kar tiegruok no adhi ka gima podho ni mar jopuonjre osedar kanyo kadhi manyo kuonde mamoko mag tiegruok kaluwore ni ok ginyal timo tiegruok ahinya to mag practicals nikech onge mar sitima. E romo ma jopiny mawuok e alworano giwacho ni midhiero ma kamano bende omako kar tiegruok ma Nyandhodho mayudore Gem Central. Bende giseyo jotelo ma giwacho ni oseling kod wachno kendo miyogi milionde mag omenda mane oketi e kuonde tiegruokgo dhi nono. Training center, students cannot do their practicals, neither can they sit exams because of electricity. This also affects Nyandhodho Vocational Training Center, no electricity. Mheshimiwa Elisha Odhiambo, we are calling upon you. We remember so well you spoke of 3 days. You promised this community 3 days and they would get electricity. As a community, we've done our best. We've tried following up. We've knocked the doors that we're supposed to knock. And as per now, we are following the last mile project. All we are requesting is from you, Mheshimiwa, together with other leaders, our area MCA, the national government led by our Assistant Chief, Madam Beatrice, and all stakeholders that are there. Please help us follow this thing about electricity so that the students in Arude Polytechnic can enjoy what they're supposed to enjoy.